Odhiambo matari 29 nyakurom gajuang dwe marang'wen ganario 24 kabende oganda jo Kenya pod ntiere kod kuyo kotenre kod midhiero kod masira mago mosebet kikelo gi koth mapek masani okwako thoth gwenge mapacho kae. Kaka wasingoni kaka pile nyakurom gajuang waketo wang'wa kendo reporters magwa ne ntiere thoth gwenge mapacho kae mar keti aler kotenre gi mago matimore apeini kod kuonde opogore opogore na bende ntiere midhiero wadhi mago duto e chendo ni mar rameny piny. Bende ang' nobed kanyo kod wendowa Maurice Anyango maen apisa mar Kenya Red Cross gwenge mag imbo mar piny Kenya. Wadhing'io ikruok magitimo kaka riwruok mar Kenya Red Cross kendo mago magitimo mano ni gi reso oganda jo Kenya. Gichiwo kony mowinjore ka bende gitemo duto maginyalo mano ni gikonyo jogo mantiere kuonde manyalo bedo kod midhiero nyakurom gajuang. Magi thuond weche. Watu hapa Githioro walikuwa wameamka juu nduru yenye ilipigwa ilisikika na hawa. Kuna mtoto hapa chini ametolewa kama mwaka mmoja hivi na kengine hapo kametolewa kama miezi 9 hivi. Midhiero mar senyruok mar lowo ma okel gi oula e gwenge ma Maimai oweyo ka ji ma oheo 70 tho ka familia mathoth pod manyo wedegi. Some people have died, so we are in a bad place. Kwan ji ma owito ngimagi masira mar oula ma apoya manyomo more gwenge Masindo chopo ji 4 ka pong' mar pi nam Lolwe bende sando gwenge mamoko makaluo. Kagik sa 9 mar otieno, sa 8 mar otieno, sa 6 ma jokong'o lile makoro neno ka madho kong'o e ba koka wa emilande ni skul onge kendo chwanyora ma okomora. Ne na chied nade kod dang'ni bang' sirikal lando ich otieno ni tarigi yawo skunde ochor nyime gi juma achiel kaluwore gi koth mapek machwe e pacho ka. En lit kod kuyo e gwenge buora mapacho kae. Thoe hinyruok masiche mag apaya okwako miere matindo koda madongo nyakurom gajuang ka koth mapek pod medo chwe thur kae. Nyaka sani ji maromo 120 osewito ngimagi. Kama thoth bende pok oyud ndachgi tok oula ywayogi. En odiochieng' machielo makoro jo Kenya bende koro kapenjore ni to kony kod resruok biro wuok kanye. Sirikal mamalo to gi mago mag counties pod nyiso ikruok makare kara bedo ni koth makamae manoland chon kendo ng'ere ni biro chwe. Kaka oula medo ywayo ji, wuoth bende rochore. Bagni mar yepo mag skunde nyiso maler ni ikruok ne onge to kata manasani nyakurom gajuang chenro mag reso oganda jo Kenya bende pod dhi mbele. Penjo maduong' ni en ng'ama biro paro negi ni ngima jo Kenya nitie lwetgi. En ang'o mabiro miyo giwuogi e weche mana ni giwe wacho to ni ok gitim. Gibed ni en wacho kod timo. Koth to kor lwasi wacho ni gibiro medo chwe pacho kae tarik nyaka seche mabende weche gibiro medo timore to kaka reporter makama itiyo godo mondo ketie ngima jo Kenya kama ber kelo penjo mang'eny kod kiawa. Ntiere midhiero mag oula nyakurom gajuang ka familia mabende osewito kuondegi mag dak en 20,126 counties ma oyudo midhiero gin 34, jamni ma oula oywayo gin 5,774. Ohala ma okethore gin 484 ka nderni ma okethore gin 41. Mano e kaka chal mar weche nitie nyakurom gajuang ka bende chal mar kor lwasi nyiso ni kodni bro medo chwe nyaka tarik 6 dwe mar 5, 2024 ka bende kodni korikwa oganda mondo beda kiche siame bende koro obro medo dhi mbele gi chwe. Nyakurom gajuang e thuolo machakre chak juma mokalo nyaka kawuono ji makwan gi oktin 175 osethe masira mag oula e pacho kae ka chopo odiochieng' manyoro ji 93 nyosewito ngimagi kaka wuono kwanno ochako medore. E midhiero mar sienyruok mar lowo Maimayu ji ma ok tin ne 71 osewito ngimagi ka sienyruok mar lowo bende e Murang'a onego ji moko 6. Tana River masira mar yie nolal kod ngima ji 3 Kasindo. Ringre machielo yudi mar nyathi matin bang' oula manyo monjo bomano.
Kapod wang'iyo mag motenore kod midhiero mag oula Nyakoram Gajwang' ji makwan gi ok tin ne 71 oseto ngimagi e masira mar oula ma okelo senyruok mar lowo e gweng' ma Mai e kaunti ma Nakuru. Moyangi kod obila e gwengego mayango ni ji ma ok tin ne 65 pod imanyo kendo pok oyudgi bang' masira ma kamano. Jafwambo mara Walter Nyambaga ntiere kod mathoth. En lit momako jodak ma Mayu bang' oula mapek monjogi kar seche mag otieno mar saa 9 kendo kelo tho mar ji moingo 70 mana kaka oyangi kod jatend jotije kaunti ma Nakuru Joyce Nsese. Juada hiyo venye jua ilikuja ukatoka giza, ungeweza kusave mtu anapiga tu nduru but huwezi msave jua katikati, jua utakufa. Sababu mimi nakaa hapo karibu na Georges ni penye tumetoa watu 6. So nilikaamka saa 9 nikabeba watu tukachukua, nilikuwa kwa gari ya ya polisi. So nimeenda trip 5. Tukabeba watu, saizi trip ya mwisho tumebeba watoto 4, mama 2 na mzee 1. Na watu wenye so far yenye tu mimi nimeweka kwa gari na macho yangu bila kuambiwa na mtu, nimebeba watu 19. 19 watoto 7. Lepoto yangonia Omar Kijabe ne omomo kendo riwore kod aora magikone ne odonje miere kendo muko udi ng'ielo kite kendo weyo ka familia mar 26 pod manyo jogi mogwenyore kendo lal kaluoro nitiere ne kwan mag jomotho nyalo medore. Uko na asubuhi leo mapema sana kitu saa 9 hapo nipo maji ilitoka huko juu nikakuja ikaribiki kila kitu, na hiyo maji ni damu ilipasuka kulingana na venye tunasikia, but pia tulikuwa tumesikia wakazi wa kwetu pia walikuwa wamewoniwa. Komanda maro bila Naivasha Stephen Kirui wacho ni menyo pod dhi nyime ka jok mo inyore moseyude ne ochwale osiptende kaka Naivasha kanyakla kod Kijabe manyaka sani wachore ni osepong. Quite a number of people have been taken to the Naivasha Sub-County Hospital, while a good number are being treated at Maimahio Level 4 Hospital and also private facilities within this vicinity. Nderni bura matudo jowuoth ne ochot kendo kata geche oulano ne oywero gino mokelo lal mathoth kabad migawo mar Kenha ne olora paya ma Mayu kochomo Narok banga paya go ne barore nekech koth. Hadi wa saa hii maiti inaendelea kutolewa, haijulikani idadi ni ngapi ya watu ambao wamekufa. Zaidi ya mili karibu 20 na tumepata mpaka ya watoto, lakini hatujui idadi ni ngapi sababu bado watu ni wengi sana ambao hawajapatikana. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne ochopo kuyo kod familia moyudo masirago. Okoneji moyudo masirago mondo odhi odonje sekondar Mangea. Kwa hivyo tumekuja pia kuleta usaidizi kwa ile primary school. Watu wale wako katika area ambaye tunaona tunaweza kuwa na shida watasonga hapo. Nawaomba sana kila sehemu ambayo kuna maji mtusaidie kuhakikisha kwamba madereva na waendeshaji wa magari wa kila aina wahakikishe kwamba mmelinda maisha ya mwananchi wa kawaida. Masira machal kod ma enyalo paro ni ne osetimore kaunti ma Nakuru kama ne ji marom 48 ne owito ngimagi bang' aora Masolai ne muomo e higa mar 2018. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wanji mawito ngimagi masira mar oula mano monjo gwenge bura e alwora Masindo ochopo 4 bang' ka noyud ringre nyathi moro ma ja higa 7 e gweng' ma Nyabomo kinyi ma kawuono. Ka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lerono, aula no bende noywero ute ma oingo 100 kendo kelo kethruok maduong' mag mwandu. E gwenge mag Kisaku, Nyabomo kod gwenge mag Ot Kombuto, kite madongo kod yiende mane oula mane owuok e gode mag Wasi Ong'ielo, oriere miere kod puothe mag jopiny, ranyisi maduong' mane pek mar oula okelo ne jopiny e gweng'ni. Koth mapek mane ochwe nyoro e gode moluoro gwengego eko ne omiyo oula mapek oyiecho kor gwengego eko kendo kelo tho mar ji 4 kama oting'o nyithindo moko 3 mawuok e familia achiel, ka ringre 3 ne oyudi odhiambo manyoro kendo ringre nyathi ma nyako ma jagini 7 to jogweng' ne oyudo kinyi ma kawuono ka chenro dhi nyime mar kawo kwan jogo mano hinyore. The rain started pounding this area at around 9 o'clock in the morning. By noon we had started witnessing flood waters downstream. At around 1 o'clock part of this hill collapsed and washed down a number of households. So far we have 4 casualties. 3 bodies we managed to retrieve yesterday in the evening. 1 body we retrieved this morning. Benta Onyango ne oto nyithindo 3 masirano ka wuon pargi to ne otony kod hinyruok maricho kendo ode en achiel kuom ute mane oruombore piny bang' ka oula ne omwomore mowuok e godego eko. Gige gi olal te, kipande olal te, certificate gi olal te.
Pesa mana kano na ko go skul bendo lal. Onge. Achako. Kora kwa sirikal ni nyithinda gi. Ging'ie kaka ginyalo dhi skul nyaka uniforms gi olal. Kaka dhi dok e skul pod tama. Gi nyithinda adek mabe olalo ngimagi. Bende gikonya nikech aonge nyalo kaka nyadhi golo gi e osiptal makelgi ka. Familia ma kwan gi gana achiel ne yudo midhiero mopogore masira mar oulano ka utegi mag dak ne pi oywero kendo puothe kod jambgi ma pok kwandgi ong'ere bende ne pi odhigo. En gima otimore malit kendo wayudo malit kabisa nikech nyaka puothe te oywer. Mier ma pi odonjo ma jok nyal ninde odhuro chakre chaka mwalo kinyasaga ka nyidhi ko chieng' sila. Gilaro 100 to manyo muki to gin mier madhi 50. Thiayo tho cham bel nyapuro eka 2 odhi te, oduma eka 2 odhi te, njugu gi kitungu jodalawa wani hali marach dalana kata sani kama wantie kaka wuogi kende onge. To e boma Masindo jopiny anyato mag modak machine kod daraja madei ne otony tho matin nono bang' ka oula mapek ne opogi kendo ywero ute moingo 100 ka mwandu mathoth mag udi kod mag ohala bende ne pi oywero te. Jopiny gi pimo kod lit kaka ne oula no opogi kaluwore ni koth ne ok ochwe gi kinde ne boma Masindo. NP mok mol ga pile ka pile to kawuono nyoro no bwogo ji ko bira poyano no manyithindo mano yude wang' dei seche mano biro no moko no dwa tero ai seche gi nitie joma no tho mamoko pok oyudi moko se yudi moko tho e familia achiel koro wan gi tabu sani koth kor ka biro akwa sirikal mondo konywa kaka Suba South. Wan gi lal maduong' nikech apikni wa nyobe mapata sani anating'o ki taonge apiko na nie nam makwayo sirikal mondo konywa kaka jo boda boda. Mar ariyo nderi manyo waringe ochot te wakwayo sirikal mondo bugnwa ndara kaso drainage Masindo bendo losi wasebedo kwaywak kaka higa to gini medo mana nyang. Daraja mogernwa ni tin ok onyal ting'o aora ni kamol maber. Oula no weyo lal maduong' kendo jopiny pod penjore kit koth manochwe gode makono ma okelo lal machalo gi ma ka jod bura makono Karoli Omondi okoni gi tiyo machiegni kod migepe mag sirikal mar konyo familia go. Nitie joma ohinyore mwalo Sindo town to gi e kore kaendi. Oula ni oketho yore kabisa. Tagone sirikal maduong' malo erokamano kuom tich ma gisetimo. Ineno ka wan gi DCC ka wan gi jo NYS wan gi polise gisebiro kendo gineno kaka gikonyo ji. Giseoro ka mattresses 150 gik moko be ichako losi pesa biro gi sime mar Inua Jamicha mar konyo joma ohinyore. Jo World Cross be Red Cross be na agone gi sime gimbe gisebiro nyo gibiro mana gotieno wagone gi erokamano. En masira mapek mokalo moyo lal kaachiel kod tho e kor gwenge makoni ka kite manie toka gi gin mana kite moko manowuok e kor got masani koro kelo pek kod tho mag ji 4 e kor gwenge makoni. Familia gi eki kwayo migepe mag sirikal mondo oyud kod kony mar chwalo kony mopogore ne jogo eko masani koro yudo lal kaluwore kod masira mar pi mapong' kendo muomore manomonjo kor gwenge makoni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mag lupo kod ohendni mathoth oserochore alwora mar Nam Lolwe kaunti ma Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya kod mamoko kaluwore kod medruok mar pi e Nam Lolwe masani oweyo ka pi opong' alwora mar Nam Lolwe. George Juma nigi ler mathoth. Koth mapek machwe pacho kae sani koro kelo medruok mar pi e aoche matero pi e Nam Lolwe. Gino bende koro kelo medruok mar pi e Nam Lolwe. Medruok ni mar pi omiyo Nam Lolwe medo pong' ma oyienyo kendo kelo midhiero ne jolupo, jogo matimo ohala kod jogo modak e alwora mar Nam Lolwe e kaunti ma Migori, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya kod kaunti mamoko moyudore e alwora mar Nam Lolwe. Pi oseringo mokalo nyaka miere kendo dho nam odinore ma kata kaka yiedhi go maber onge. Miyo kata mana sani kata chopewa ni pi nikech pi osekawogi magi sedong' e pi e nam. Number of beaches: Luanda Beach, Cow Beach, Kimamra Beach, which are floating beaches, and all other beaches along Lake Victoria, especially in Nyateke area. So the water level in Lake Victoria has risen and has moved towards homes and has affected structures and the population. E kaunti ma Migori medruok mar pi oseweyo kadho wedhe ma oting'o mano ma Luanda kaachiel kod Siginga
Chendego mag lupo nyaka sani koro chore bang' pi pong'o banda mag jolupo. North Kadem Ward nigi beaches 4. Beaches 4 go te gin ei pi. Sana koro mae madong' ka nigi land mo matin. Mako giko dhiambo sa 10 ka kiwinjo chief osewacheno. Wan ka gi over 100 people mabedo kae through business. Koro jogo te land ka beach bendo dinore. Jolupo osedare dhoweth makoro pi opong'ogi kendo sani gin tiere kod pek e pimo rech kaachiel kod kata moyo omena e dhowethego. Kata kaka waloko mine nwang'o mana kochung' kando kendo gidiera deya mamano be chik mar eltho koyiego kech nwang'o kaka marom kaka kama wachung'eni ji chiegni madhi 70 ni eiye. Medruok mar pi mar nam Lolwe bende oweyo ka mwandu mathoth okethore ka chenro mag ohala mathoth e alworano bende rochore. The police affected in this area almost over 300 households because as you can see, these are hotels and even business premises. They are all affected and people have moved. To nyithindo bende dhi yawo sikul kata kaka koro wadwa chulo fees wakia nekech kae kama ngima wate nitie ka yidi go dhi nam kelo nwa rech eka wayudo gima wanyalo loko mamiyo wanyalo bedo gi konyruok kata kaka wanyalo konyore udi kata kaka wanyalo pidho nyithindo. Ma ok e kinde mokwongo medruok mar pi mar nam Lolwe kelo midhiero alwora mare ka jolony wacho ni thoth lope mayudore e alwora mar nam Lolwe masani pi opong'o ne gin mago mane odong' thuolo mana bang' ka pi nam Lolwe ne odok matin. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koth mamedo chwe pacho ka medo kelo midhiere gwenge mopogore opogore kae kaunti ya Murang'a ji auchiel owito ngimagi bang' lowo osenyore kuomgi. Kodhno bende orocho yore wuoth e apaya ma Kitale kadhi Lodwar ka jodak e kar dak Marunda bende ywak kaluwore kod oula ma omonjo kar dagno mar Nyadhi. George Batimiowa kaka oula osekelo midhiero e moko kuom gwenge ma pacho kae. E kinde ma midhiero mar koth medo kelo achiedh nade gwenge mopogore opogore pacho ka e kaunti ma Murang'a jopiny ywago ji auchiel manotho bang' lowo moyang'ni sianyore gi yien kendo banjo ot mane gintie. Jana usiku kama saa 6 nilikutwa na kijana mmoja wa familia akaniambia wazazi wake wameagukiwa na mchanga na miti niende niwasaidie, na bila shaka nikaenda na nikawasaidia. Tukakuta vijana wengi tukawaokoa penye walikuwa wamelaliwa na miti na matope, tukawachukua tukawapeleka kwa hospitali. Kwa bahati mbaya wakaaga kabla tufike kwa hospitali. Kama chielo yore mag wuoth sani koro ng'ikore apaya maduong' mowuok Kitale kadhi Lodwar nyaka South Sudan bang' oula kelo ngoka maduong' e chuny apayano kendo poge gi diere maonge nyamburko manyalo kalo ka joma tiyo kod apayano hum kaluwore kod rochruok mar wuoth. Hii barabara ndiye inaenda paka Sudan. Inabeba gari zote za kwenda Turkana, Kakuma, Lodwar paka Sudan. Sasa itakuwa hakuna vile jinsi tutakuwa tumesaidika. Na hatukujua kama inaweza kuwa vile imekuwa hivi. Na hata zaidi nimestuka vile nimeona hivi, sione kama haitaundika hivi karibuni, sione kama kuna nafasi ya magari kama kutoka Lodwar kuelekea Kitale kama itaendelea. Kata obedo ni nogongero ni gimoa Polo Kial. Koth masani okodeo kata wang' jopesa kai kar dak mar Nyadhi Marunda. Pi oluchore dhorange migo Kiful kendo mani kod jorit ma ocho donjo nyaka udi mag Nyadhi. Jodak kani kod achiedh nade ka kata mana yore mane nyamburko suore gi sunga sani pi oimo ka nyamburko bende pi owiyo kendo modho pi gi ume ranyisi mar kaka pi okelo midhiero e moko kuom udi mag Nyadhi mantie Runda. Tingni mag komeko maum gi boyo ma itiyo godo chuodho bende pi obembo kendo gigo chong gi piny ei pi ma koro chalo yawo kaluro nitie ni poni ok okawo okang' mapiyo kata mana oinga ma ochielo udi mag Nyadhi nyalo lwar kendo medo lal ne oganda go mosebedo ka odak kod Nyadhi kendo mawinjo mana midhiero mathoth mana kaka gweno winjo aora. Jodak maka kata kamano seyo tend kaunti ma Nairobi ma gikoni ne ok otimo nonro malong'o e kinde mar temo baro oula ma omonjogi kendo koro gidwaro ni mondo many kaka inyalo konyo ma pi opong'o utegi. You don't come on private land and do this kind of thing. You should first find out, do your due diligence and find out the history why this happened. Why is it happening? I just should bring back the trucks and refill all this soil. And these people who are flooded, they should be given shelter. Giwacho ni kanyo manitiyogo kod japiny Girik moro manodak kanyo kaka yawo mar pi manokuoyo godo pi e puothene mag msabibu ne oduogo pogi ka okolo chike bang' kaunti chiwo lesen ma ok otimo nonro. The Greek who was here, from what I have got, it used to be
a dam where he used to pump water for the irrigation of his coffee and strawberries. It is the person who subdivided, who went to settle, got the subdivision permit without following the due process. Kaluwore kod kit midhiero ma ikelo kod koth moseneno kendo jopiny bende osebed kikwayo mondo obed motang'. Jotelo kod piny owacho bende nyisi mondo oket okenge mag geng'o midhiero mag koth manyalo nyoro jopiny. George Bati, Ramogi TV. Rochruok no bede moko kuom skunde ma pacho ka kote sende mag nyamburko bang' jopuonjre manorem yudo ote mar migao mar somo ma chwalo yepo mar skunde nyaka bang' juma achiel kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe thur kae. Moko kuom jonyuol mane ni kod ichwang' oseo piny owacho kuom golo lendo ma kamano modeko e kinde ma moko kuom jopuonjre ne osechako wuodhe magi ka gidok e skunde. Kaweg skunde moko bende ywago lal kotenre gi ikruok mane giseketo ne yepo mar skundego. Mano golo tieno manyoro mana seche machuok to yawo skunde mapacho ka. Kaluwore gi kalenda mar somo, lendo mano kelo midhiero ne jopuonjre, jonyuol kod moko kuom skunde mapacho ka mane ote okochopo negi e sama kare. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu no chiwo ote mayango ni skunde biro yawo bang' juma achiel ne tam mar ariyo ma en tarik 6 dwe mar 5 kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka kelo midhiero e pacho ka. Report ma kamano no kelo kikruok e tesende mag nyamburko bang' jopuonjre mano osechopo wuoth nochuno mondo mi gidog pacho kaweg matatu moko machuny gi ng'won ne dwoko ne jopuonjre ga omenda mag wuoth. Kamoko kuom kembe mag nyamburko kod geche reru omiyo jopuonjre thuolo mar tiyo gi otiko mag kinde mabiro. Nyithindo mano a pinje mabocho bocho ma samoro gin nyithindo thindo mosechopo machiegni gi skundegi to waneno ka arita margi ok wang'e ni lwet ng'a nikech nyathi majal kamae janyuol no ok nyal samoro kama janyuol ok nyal chako oro pesa monyalo dhi manyo kama odwa ninde. Chuno wa wan weg matatu kata weg geche mondo mi kaka biro kole no nyaka in mi jage go simu ne janyuol ne omi namba igo simu ne janyuol nikech nyithindo go puoth gi simu. Mano jukumu ma sirkal omiyowa tich matek makoro watimo sani mondo nyithindo go tudre gi jonyuolgi mondo gidok kuma gintie nikech arita margi koro ok ber nikech ka nyathi dwaro ni kowuok e lwet janyuol to donjo e lwet japuonj e skul. Jonyuol no bedo kod ichwang' kaseo piny owacho kuom chiwo ote makamano modeko gino mano okelo midhiero ne jopuonjre mano wuok e miechgi kata obedo ne koth mapek ne chwe thoth gwenge mathuruka. Minister mar Education be nowacho wach achiel ni skule dhi yaw. Ka gik saa 9 mar otieno, saa 8 mar otieno, saa 6 ma jokong'o lile makoro neno ka madho kong'o e ba. Koka emilande ni skul onge. Wakwayo sirikal ka nitie kamunyalo bede piny chon mukon jonyuol muwach achiel mok ng'ane owacho ma 7 mar otieno ng'ama chielo wacho ma sirikal utimonwa marach. Ka skul nowacho ni yawo to ilando saa 6 otieno ni skul ok yaw. Ka wasekawo nyithindo mwatero skul koro wakwamo kaka watimo onge, nyithindo bende okwamo kaka duog koro tek. Tend riwruoge jopuonj Kupet kod Nat bende oseyo jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu kuom golo modeko milome mar choro nyime yepo mag skunde. Gikoni deko golo lendo no omiyo jonyuol lal ka koro gidwa ni piny owacho oduok ne jonyuol omenda mane gisetiyo godo e keto kenge mag neno ne nyithindgi ochopi skunde. You know, we have students traveling from all corners of the Republic of Kenya. Some are coming from Kisumu, all the way from Kisumu to go to Mombasa, and you are just coming very early in the morning to say you have really postponed the opening of schools. That is very wrong. If it is possible, the government of Kenya could even reimburse those students who have already traveled on the way their money. Yes. E kar chung'od bura ma Limuru, nochuno skunde moko pogo chiemo mane gisetedo ne oganda ma ochano kod mago mane piyo riembe miechgi bang' ka nosegol lendo machwalo yepo mag skunde e Thurka. As of yesterday, we had started preparing meals for the kids. We had planned to cook for 10,650 kids. And so the preparation started at around yesterday at around 4 p.m. where we started with ensuring that we had all the necessary items in the kitchen. We delivered the food to vulnerable families that are located within the slums of Geshagi and Misri. Tumefurahia juu hawakutupa chakula na vile nchi yetu iko na ukame mwingi,
juu hata kuna watu wengine wanalala ja. Kata obedo ni sirikal osechiwo milome mar choro nyime tarigiepo, jachiwo wache lo piny owacho Isaac Moura ojiwo jotend skunde mondo mi okaw ting' mar rito nyithindo madibed ni ne osechope skunde kendo madok margi pacho ok nyal bedo paro makare. We are calling upon the head teachers to be cautious about it, such that if they've already arrived at the destination and going back will make them to be to face the risk of flooding, again the principal should make the best decision for the best interest of that student or that child, because there is no need of risking just because there is a directive of the government. But those who have not traveled, then don't, because we are trying to minimize this movement. Poda ko yangore ka skunde mapacho ka ibiro yaw bang juma achiel kotenda gi chendo manyien mochiw gi migawo mar somo e kinde maduol makoro chal makolwase. Bende koro wacho ni koth mapek pod biro mana medo chue e pacho ka e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Dakika prayo kod abiro bang' saa achiel mabidhiambo nyakoro mgajwang' chenro en rameny piny odhiambo Walter Ambonya wacho kanyo ni onge ng'ama nyalo konyo jo Kenya sani ka ok Nyasaye. Oteni josiasa kod jotelo odich sani. Kendo gibiro muomo mana koth 2027 ka gimanyo mbulu kuom jopiny masani kade midhiero mokel kod koth. Ayany Ben Bella wacho ni entie nyandembra kwa buayo omora hinya kata kamano omor gi chendo owuoro midhiero makoth osekele pacho kae. Lucas Yoya bende wacho ni owuoro kaka jorunda koro gir kaluwore gi masira makamano. Joseph Nyakach kantie Nyakach erokamano kuom keto Ramogi TV. Eno bende ote mar mwalimu Japuonj Joseph Oyo mano japuonj madin mar kanisa Jokopeye Manyandiwa Parish wacho na mor kod report mar Ramogi miyogi kotenre kod weche manyien ma tuche tunge Kenya duto kotenre kod koth machwe sani. Wacho ni lakini koth ber to kendo rach onge kama de oganda donjie en mane nyaka koro ji obed motang'. Wacho ni sirikal osetemo choro otima maber kuom choro yepo mar skunde mapacho kae nikech jomoko dak e skunde kaluwore kod koth mapekne. Kae to wacho ni notis mar yepo no mano dwa dek godo matin. Mano pach mwalimu Joseph. Steve Oburu wacho ni entie kodwa e chenro ka entiere Uyawi Beach karano ote marawiti Jarodi wacho no mora hinya gi chenro mar rameny piny. Nelly Obunga wacho ni en wach malicha ahinya kaka oula ywayo ogandawa. Wabeduru motang' ahinya. Mano ote mar Nelly. Kevin Olimo Janabi kantie kadim dala erokamano. Lola Junior wacho ni entie Dirubi Orphanage oula emang'eny nyaka gwenge manyaka. Wacho ni weche mag pie makoro tamo wang' oganda kendo koro gikwayo mondo oganda obed akija. Benta Charles kantie Karen wacho ni mos ahinya ne jogo moito ngimagi e yor koth. Wayo matinya nyakoro mgajwang' kata kamano pod wantiere kod mathoth mwaduogo e chendo ni mar rameny piny kikidhi mabor. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Skiza chapa ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela?
50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Tunakupa na zawadi. Kadhonge. Asante sana. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Sikiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Sikiza Chapa, Sikiza Chapa. Ushinde. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyakwar mga jwang' chenro en ramany piny wadhi mbele gi miweche manyien. Ji abich owito ngimagi ka moko abich oyudo hinyruok e monj mag mahundu e gwenge ma Elwak mayudre kaunti ma Mandera. Kaluwore kod jatend migawo mar weche arita Kithure Kindiki, Mirutu Muthedhi kod jonjore ne oket kuom ngamia mano muoch ondamo 100 kowuok e boma ma Mandera. Omedo ni monj ma kamano bende notimore machiegni gi tesendo bila ka koro nonro dhi nyime kono. Hapa watu wanakuja kusanyika kuangalia kazi, kungoja kazi. Sasa katika ile harakati ya usubuhi tumesikia mlipuko kubwa. Kapiga watu wataka kufa, wengine akaumia. Watu wengi sana wameumia. We need to be more vigilant, especially when it is raining like it is raining now and there is a lot of bush cover, there is a lot of water. It is usually a time when violent extremist groups are mobile. It's a time when they use opportunities like this to take cover and cause havoc in our areas. Jopuonj mag skunde sekondar Madundo kata JSS e kaunti ya Bungoma, Nyamira, Vihiga kod Taita Taveta nobago ng'anyo mar kwedo duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC kuom rem chopo chik mar doho e wi ndikogi e yo mongirore. E kaunti ma Nyamira, ng'anyo no ochakore e gwenge Matente nyaka e apise mag TSC e kaunti no ka giywak ne osara mar omenda maromo 17,000 dwe ka dwe tin kendo ok rom dwachgi mapile ka pile. Jopuonj go miyo sirikal thuolo mar juma achiel mar timo dwachgi. Na siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya mgomo. Yes. Mgomo ambao mmesikia unataka kufanyika, ukafanya serikali ikasema mafuriko iko kila mahali. Yes. Wameogopa mgomo wa JSS. Yes. Ningependa kumwambia rais wetu na Teacher Service Commission, respect court orders. Respect court orders. Mambo ni mangapi? Jambo la kwamba ni compensate. Jambo la pili ni confirm. Jambo la tatu ni respect court orders. Teachers who are trained, qualified for 4 years, they were in college learning every day, and they gave them a certificate to show that they are qualified and they are worth to be teachers. At the moment, the government was issuing letters behind the back through politicians to employ teachers on permanent and pensionable terms, while people who qualified ahead of them are thereby paid peanuts as interns, which the court declared as illegal. So we are here today to remind TSC and the government of Kenya that these teachers have renewed their contracts because the court said so. And so today the court has said internship is illegal. Wadhi mbele gi weche manyien nyakwar mga jwang' mago e chal mar wechego mago matimore e gwengego ma ntiere
Nyamira. Odhiambo mar odiechieng' manyoro Jumapil, picha mar wang' dede nyomaka chije moko 7 kwa kwalo kong'o mabeche romo Sh100,000 e kar ohala ma Two Rivers Mall. Nyaka sani nonro dhi nyime mar neno ni jogo ma ichich godo omaki. Eriko Unda nigi mathoth. Ja ohala moro ma osebedo katimo ohande e od ohala maduong' ma Two Rivers Mall mantie e kaunti ma Kiambu okwayo mondo obila mag okwach kich otim nonro kendo omak achije moko maromo 7 ma picha mar wang' dede kata CCTV nyocha omako ka kwalo kong'o mabeche romo Sh100,000 chieng' Jumapil. Wachore ni jogo gin moko kuom grube mag njore ma osebedo ka kwalo mwandu ji e kar dak ma Two Rivers. There were 4 men and 3 ladies, but they were here to steal. So when they were going around, we had 2 staff working, one at the cashier and there was a lady at the floor. Negi kore mar neno ni chenro margi mar kwalo mwandu e dukani odhi kare. Ka ing'iyo maler to jago ni kao kong'o kowuok e rak. Bang'e to omiyo moro maluto chupani e rinda mare. Bang'e to owuok ma ok ong'ere ni oting'o gimoro. Penjo maduong', to bende en gi bag moro e rinda koso? Nyalo bedo akachukua moja which is 44,001 wakati ameshildiwa na huyu mwingine wenye wanaongeleshana, then akaficha nguo. Huyo akawoka akatoka. The others are still in the shop. Huyu mwingine anazunguka akiuliza anaweza pata Robertson, anaweza pata nini, and then huyo akitoka akaona bado the cashier haja notice. Jago ni manenore ka gima oting'o mkebe mar kong'o e lwete, chocho pach jauso kendo ong'eng'e mondo gidhi nyime gi kuo margi e safar mar 2, kuo mane otimore e yo makare kaka ne gichano. Akakuja akachukua hii ingine akapatia the second lady. That's when the second lady na yeye akatoka. By the time they raised to the security at the control rooms at Two Rivers Mall, walikuwa wamepitia ile njia ya waterfront, wametoka through the northern bypass. Si kujifunza, au ni watu wamekuwa hiyo do profession yao ya wizi. Gimane ok gifwenyo ni picha gine wang' dede mako e seche gote, kendo koro sani obila tiyo godo e yor timo nonro tok ka report ne ogol e tesend obila marunda. Most of them can be seen by the camera, their faces. Ma okikuo mokwongo e yo machal gi mae, ka koro nenore ka gima en pek maduong' ne obila timo nonro kendo mako jokuoge. Eric Ounda, Ramogi TV. Emago mag tuke club mar Police FC biro rakore gi club mar FC Leopards in nus finals mag tuke FKF Cup ma jobengi ma KCB biro chwero loya gi club mar Kariobangi Sharks. James Opondo negi ler mathoth kaka klepegi no ng'ado tiko odira mokalo. Club Madadora Stadium, club mar FC Leopards nolo club matuge liga mar division mokwongo mar Compel FC gonde 3-1 tuke mag FKF Cup. Leopards mane oketo chien goch mane omigi gi club mar Gor Mahia tuke mag lig maduong' nigi geno mar kawo okombe no. Kata kamano gibiro rakore gi club mar Police FC. Police mitayo gi Salim Babu nong'ado tiko mar nus finals bang' loyo club mar Sofapaka gonde 4-0 chieng' ngeso. First I'm thinking about semi-finals, so first you need to win semi-final, then you can think about final. 2 good teams. Police is doing amazing job, the coach is doing amazing job, the management of Police, so compliments to them. So it will be a great game for all country. Not forgetting about the KCB and Sharks, but I think that this Police and AFC Leopards will be big one. Tumeplan poa, ukiangalia mazoezi pia tumefanya, imekuwa mazoezi ya juu pia, watu wamekuwa na morale kwa sababu tumesema hii cup at least tukipata hii cup ndio ni shortcut ya Continental. So kila mtu anajitolelea na so tuna free game pia imekuwa mzuri. Kulingana vile tumeprepare kuanzia tunaanza Monday mpaka leo. So imekuwa game mzuri sana. Nus finals machielo club mar KCB biro rakore gi club mar Kariobangi Sharks. Sharks nolo club mar SS Asada matuge liga mar National Super League gola 1-0 golno mane ologi jatugo John Mark Makwata. KCB kumachielo nong'ado tiko bang' loyo jolocha mokalo Kakamega Homeboys gola 1-0. Kuangazia KCB sasa, majirani, mazoezini, tutacheza nao waswa mechi ya liga ambayo inakuja wiki ijayo. Ni nusu finali. Atakayekuwa na uzito zaidi kwenye akili ndiye ataibuka mshindi. Atakayekuwa maybe na maelekezo ambayo ameelezwa kwa mazoezi, atakayetilia maanani, atakayefanya makosa kidogo ndiye ataibuka mshindi. Kicha maana ni wajue kwamba hii ni moja wapo ya njia mwafaka ya kucheza hizi mechi za bara Afrika.
Bang tielo mag quarterfinals mag tuke FKF Cup rumo Liga Madung mar adhula biro duogo kanya kasani klab mar Gor Mahia pod omako thuolo mokwongo e chung mar timbe points 9 mbele klab mar Police FC. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Gikanye mwati kidieny mokwongo mar chendo mar amany piny Nyakuram Gajuang kata kamano wadonje kidieny mar ariyo dakika mochok kende bang' mae kama wadhi gomba gi Maurice Anyango ma en apisa mar Kenya Red Cross. Wadhi ng'iyo chenro mabende giketo mana temo reso oganda Kenya bende koro koth mapek medo chwe pacho ka to mabiro mana dakika machok bang' yweyo ne wasebedo gi jaloko mar Belinda Dhiambo kik idhi mabor. Dial *487*3# to get this song. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 yud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo, naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamani Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888. Akwai, mwana, atimo richo maduong', dong'ing'eni an jaodi, arti. Baba wachoga ni joka sing, ting'eni tijwa en mana rito jite maber. Jite, manga gi chir mar wuotho kendgi, ji mang'eny ahinya luwoga bang'gi. Bed gi chir ati, tok nikech in, mana nikech nyathini. Machiegni kendo Nyakuram Gajuang chenro en ramany piny wantiere kidieny mar ariyo wadwano wagoye mbaka gi apisa mar Kenya Red Cross ma riwruok mabende temo chwalo kony ne oganda sinyambendi koro midhiero medo kwako thoth gwenge ma pacho ka kotenre kod koth mapek ma osebedo ka chwe. Wantiere kod wendo ai studio ma Kisumu achiel kachiel watudre gi Maurice Anyango ma en apisa mochung' ne gwenge mag Imbo mar piny Kenya e riwruok mar Kenya Red Cross. So imore Maurice iriyo nade? Imore ahinya kendo adwoko erokamano kuom rwakwa e studio. Erokamano Maurice, nyiswa ni to chal nade? Ang'eni usebedo kuwuothe gwenge kendo konyo oganda kuonde opogore ahinya, to nyiswa chal mar alwora mar West Kenya kata Imbo mar piny Kenya kama bende ang'eni sani ema intiere. Nyiswa ni to chalo nade seche kotende kod koth mapek ni Maurice?
Erokamano ahinya. Koth masani chwe e imbo ma Kenya, wan gi kaunti abich ma sani ng'eny mar koth osebedo ka hijo kaunti go, kendo kaunti go gin kaunti ma Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori. Erokamano Morris. Nyiso ni top chal nade nitiere oganda ma bende usechwalo negi kony to de girom ji adi kamae to oganda marom adi ma bende sani onge michi kotende kod koth mapek ni Morris? Nyaka kawuono wa oganda mosebedo kohinyore e yor mar koth machwe mang'eny, wan gi family moingo 9,500, ma family 3,500 magi gin jok ma koth ochapo kendo chando to odonje mier okonygi gi kor dak, to wan gi dhano 4,423 ma magi nie kambi ma owal kendo iluongo ni Rescue Center ma jogi odake, kendo wasebedo kwa biro kony e yo mopogore opogore. Kendo mokwongo watemo timo en konyo jogi mondo yud gigo ma ginyalo yudo mondo giyud kaka ginyalo dak e kuonde ma gintiere e kambi gi. Nyiso ni to gin kony aina mage ma osebedo kuchwal ne oganda Morris? Seche ma pi ochapo ji kama, wasebedo kwa chiwo kony mopogore opogore. Mokwongo en puonjo jopiny kendo nyiso jopiny ni koth biro chwe kaluwore gi wach ma osenyiswa gi jogo ma temo ng'iyo kor dwasi kaka chal, kendo watemo chiwo messages matindo tindo, waluongo ni terror messages kuondego mondo gibed ni giai kuondego ka pi pok ohinyogi. Kendo watemo chiwo sani waluongo ni non-food items, gin gigo machalo onget, tarpaulin, sleeping mat ma ji nyalo konyore kuma ginyalo ninde, mosquito net, kod jerrycan mar pi to gi yadh pi. Chutho gin gik moko abiriyo watemo chiwo, kendo watemo kwayo ni jogi bende okony gi chiemo koa kuom migawo mopogore opogore niwach sechegi kaluwore gi gik ma ginyalo konyorego mondo gidag gi chiemo gi thieth en gino maduong' kendo watemo kwayo, kendo aparo ni kony biro biro kaka wakwayo. Awinjo kiwacho nitiere kuonde ma ji odakie kata kuonde mag ji ojot ma bende uchiwe kony. Nyiso ni to gin ji aina mage mantiere kuonde gi? Dipo ni gikikore mine, nyithindo kod jodongo koso ere kwan malo mar jogo ma thoro bedo kuondego mag jot? Seche masira mar pi oyudo ji kama, yudo ji duto modak e alworano, kendo iyudo ka mine nitiere, nyithindo, jodongo, iyudo ka chiaye mantiere e miergi, kata mana gwen, gin gigo duto ma yudo hinyruok e yor pi mang'enyni. To kendo kuma ji odake gin ji duto, nyithindo, mine, joma chuo mantiere kuondego. Bende waseneno ka nitiere okenge mukawo mar chiwo kony ne jogi. Seche ma bende uchiwo kony kaka riwruok mar Red Cross Morris, gin midhiero mage ma unuyudo kaka jo riwruok mar Kenya Red Cross? Ang'e nitie seche ma bende koro un bende un kaka dhano nitiere kuonde mude ng'ikruok. Dibed ni nitiere kuonde ma utemo to winjo ka dieri un bende winjo pek seche ma bende uchiwo kony ne oganda? Chutho kuonde mwayude pek en ni joma osebedo kohinyore e yor pi masani kwan gi medo idho odiochieng' kodiochieng',
kendo namba medo dhi malo ka sani wawuoyo kuom familia 9,500 kendo nyoro kende gi kawuono waseyudo medruok mar kwan dhano moingo 600 newach nam opong' kendo ng'oko oko medo daro ji kuondego mantiere pi ma sani wayudo report area ma Kadhiambo pi osebedo mang'eny kabisa kendo dhano medo dar nyaka kawuono. To ponono ni nitiere kaka medruok mar oganda obedo, Morris, bende untie gi chenro moro amora mar yawo mbapu kaka riwruok mar Kenya Red Cross sama bende koro nam bende pi medore, nyiso ni nitie jomoko ma bende bedo maonge kuonde mag jot. Ponono ni skunde bende opong'. Ere gima udhi timo mana ne jomoko gi bende oyudo kuonde mag nyajotie, Morris? Wan kaka Msalaba Makwar ok wati kendwa wawegi, watiyo machiegni gi sirikal mar kaunti, sirikal mamalo, to kendo gi community jogweng' kuondego ma hinyruok ohinyore, kendo watemo ng'iyo ni gin kuonde mage ma dhano nyalo ringo dhiye ma gin malo ma ok nyal hinyore seche ma pigni medo medore e nam kendo kawuok oko. Kendo wan gi riwruok mag grube ma okwako West Kenya moting'o ji kaka UNICEF, World Vision Plan. Koro waduto wabiro kanyakla kendo wang'iyo ni to ere kaka wanyalo ng'ado rieko mar konyo jogi. Koro wan kaka jo Msalaba Makwar wan oketwa mbele kaka jogo machiegni manyalo chwalo kony e mier kendo jogo ma obedo gi hinyruok e masira mar pi. Wayudo ka kony biro kendo watemo konyo kaka kony biro e mier mopogore opogore, to en mana ni wamedo mana kwayo mondo kony omed biro newach namba medo dhi malo, to ok wang'eyo ni masira mar pi ni biro bedo kodwa nyaka karang'o, newach jogo mang'iyo lokruok mar kor dwasi wacho ni pod koth nitiere kendo obiro chwe kinde wige moko mabiro mbele ka. Winjo bende kiwacho ni nitie kaka udwaro ni oganda omed kelo kony. Ng'ato penjore ni to kony, unuyudo kony muchiwo gi koya kanye? Msalaba Makwar yudo kony koluwore gi kwayo magikwayo sirikal mamalo, sirikal mar kaunti, to kendo wan gi Msalaba Makwar moko matiyo pinje maoko, kendo watemo kwayogi kaluwore gi riwruok mar Msalaba Makwar miluongo ni IFRC, ma wachwalo kwayo marwa kuomgi mondo gimed miyowa kony mondo wachwal ne jogo ma pi ohinyo. Seche ma ubedo magi kaka wayudo kony ma wakonyogo jopiny. Bende nitiere nano ka penjo moro nitiere kaka bende nitiere seche ma utudru kod jogo miwacho ni nitiere bede Msalaba Makwar moko e pinje maoko, bende samoro chwalo nu kony. Bende nitiere kinde ma Msalaba Makwar ma Kenya osechiwe bende kony ne pinje maoko, Morris, to gin ranyisi mage minyalo miyowa mondo mi oganda ong'e ni to un bende nitie sama bende korie badu ka nitiere oganda mantie kod dwaro? Oganda Msalaba Makwar bende osebedo ka ikwayo kony kendo wasebedo kwa konyo pinje moko. Waseneno ka ndalo mane Uganda nene gi pi mapek machalo gi marwa ni, newatero kony kono kaluwore gi opisas magwa kendo gi gechewa to gi mwandu matin mane wan go. Wayudo ka bende kuma wach nitiere Southern Sudan,
bende wadhi wakonyo gi kono gi opisas magwa. Koro wan bende wasekonyo pinje mamoko ma Afrika kaka Msalaba Makwar seche ma wan gi kwe e dalawa ka. Erokamano Maurice, bende winjo kanyo kiwacho ni nitiere jogo mochokore e kembe kata kuonde mag jot kata e hembe. Ji thothne kobiro kanyakla kaka oganda, samoro oganda biro gi tuoche mopogore opogore, bedo ni gin kanyakla miyo tuoche bende bedo mayot mar mondo mi ogam gi jowetegi ma gin godo e hema kata kuonde mag jot. Bende waseneno ka pi gudore, nitiere tuoche mikelo gi pi mogudore kinde bende koro ula medo chokore kendo ywero moko kuom gwenge ma pacho kae. Ere okang' mokaw mar kedo kod tuoche mago mabiro apoya kata mago mabende monjo oganda mantiere kuonde mag jot, Maurice? Erokamano ahinya kuom penjono. Seche ma dhano obiro kanyakla kuonde ma gidake, kuonde ma iluongo ni rescue centers, wan kaka Msalaba Makwar wan gi officers magwa mwatemo tudore gi community kendo watemo puonjogi ahinya kodok korka pi, ere kaka wanyalo keto pi maler mondo watigo mar modho, mar tedo, newach seche ma koth ochwe kama iyudo ka pi maler oriwore gi pi mochido. Koro bang' puonj ni bende wamedo miyogi gigo ma gitiyogo mar medo pi obed maler. Achiel kendo en ni seche ma kamagi tuoche bedo mang'eny kaka malaria dhi malo nwach pi okudore kendo ginyuolore mang'eny. Koro nyithindo matindo bedo gi malaria, tuoche mag nyaldiema bende nyalo bedo kanyo, pneumonia nyalo bedo kanyo. Koro bende watudore gi county government kaluwore gi Ministry of Health to wachwalo kaka mobile outreaches kuondegi mondo wamed puonjogi kendo wamiyogi thieth mondo gigeng' tuoche manyalo biro bende e saa mowinjore. To wan gi jogo bende ma seche moko ne nigi tuoche mopogore opogore to newach sechegi osuptal mane gintiere pi oluoro, pi odarogi, koro yudo kaka kata kaka makende opogore. Koro watemo chwalo yedhegi seche mwadhi kuondego kendo mondo wakonygi. To maduong' aduong' ayudo ka seche ma ng'ato olalo gire maduong' kama bende kaka mwandu ne iyudo ka en gi paro ahinya mar wich. Koro watemo chwalo kony ma konyogi mondo kik gipar ahinya, gidog chien mondo bende gitem gudore mondo ging'e kaka ginyalo chako ngima manyien. Koro magi gin achiel kuom gigo mwatemo chwalo ne jopiny mondo giyud konyruok seche ma masira mar pi kama oyudore. Erokamano Maurice, bende sani wang'eyo ni nitiere lakteche ma pacho ka sani nitiere e gomo kendo ging'anyo kotenore gi mano ma gidwaro mondo mi omedgi osara kendo ndik moko kuomgi e tich. Sani kopo ni nitiere midhiero mar tuo masiek apoya, ere kaka otimo kotenore kod ng'anyo ma bende sani waneno mar lakteche, Maurice? Sani ahinya watemo tiyo gi jogo matiyo e kor gwenge kaka community health promoters. Iyudo ka community health promoters thothne ok gin e ng'anyo, koro gin mwatemo thoro tiyo kodgi ahinya kwapuonjo kodgi jopiny, kendo wan gi geno ni wuoyo madhi mbele biro chopo kare mondo jopiny oyud konyruok e yo makare. To kar sechegi to watemo timo gimiluongo ni primary health care mondo wakony jopiny kaluwore gi jogo ma nie kor gweng' kaka community health promoters. Bende waseneno ka niwacho kata nutiyo kod riwruoge mopogore opogore nyaka piny owacho. Dipo ni nitiere tend counties ma bende utiyo godo, to ere kama tend county dhi donje mondo mi utigo kanyakla mano ni ukonyo oganda ma midhiero ma kamagi oyudo, Maurice? Msalaba Makwar king'iyo kaka otiyo en ni otemo konyre gi serikal maduong' gi serikal mar county
nyiso ni wan wabiro wadonjo mane gino mosechak tim gi county kata gi sirikal mamalo. Koro wayudo ka thothne sirikal ma counties gi sirikal mamalo ka okang' mambele ka wan watemo mana jologi gi wamedo gi miyo gi rieko kendo wang'iyo kaka jopiny nyalo konyore kama orem ma gionge kony ma ginyalo chwalo to bende gikonowa to watemo kwayo jogo mosiepewa kendo gi jok mamoko mondo wakony jogo mohinyore kanyakla kaka jogo ma otelone kendo tiyo ne jopiny. Erokamano. Siam bende konyo jogo mohinyore nyiswa ni to gin midhiero mae kata hinyruok aina mage ma uthoro romo godo siemo bende utemo mondo mi ukonyo oganda. Gin sama koth chwe kendo ola ywero ji. Gin kit hinyruok mage museromo godo e pap kanyo Morris? Seche ma watemo chwalo kony ma kama iyudo ka hinyruok kaka dhano nyalo wito ngimane to watemo miyo ji puonj makare mondo wakonegi ni seche ma koth chwe kama kendo aoche opong' watemo ng'isogi ni mondo gibed gidog chien mondo pi okali mondo kik giringi seche ma pi ringo matek kendo seche ma pi opong'o ndara watemo ng'iso jogeche mondo oring mos kata gibed mondo girit oulo kali mondo kik gibed ni gitemo kalo to pi yorogi kendo hinyo ngima margi. To thothne kendo wan jogo machiwo kony makare osemiwa puonj makare mar chiwo konyni kendo watemo ng'iyo gigo ma nyalo ketowa e rang'iny mondo wayud hinyruok kendo watemo kaka wanyalo mondo wageng'e. To kamano kopogre kod chiwo ler ne oganda matiyo koda piny kata derepe kaka isewachono, gin hinyruok mage mutemo uthoro romo godo? Diponi nitie kuonde ma bende lo sienyore, nitie kuonde medo ka kite pi ong'ielo mogore kuom ji. Gin kit hinyruok mage muromo godo e pap Morris? King'iyo kata masira manotimore Sindo, iyudo ka nen koth mo ochwe ewi got obiro apoya kendo ohinyo mier manodak e tie got. Koro iyudo ka jogi iyudo ka nigi hinyruok kaka ng'ikruok, pi bende tero jogo moko ng'eyo kaka ginyalo go abal, magi masira ma bende nitie. Koro magi gin achiel kuom gigo mwatemo neno seche ma koth ma chwe mang'eny chandowa e kor piny masani. Bende nitie oganda ma odak kuonde moko ma ka ging'iyo to gineno ka gima gin ok ginya bedo gi midhiero ainago, kendo pachgi samoro nyalo paro ni gin kuma ber. Diwuoye gi jok ma bende pok masira ni ochopo irgi, gitim ang'o mondo mi gibed akicha mondo midhiero ma kama kik med juko oganda mathoth Morris? Nyaka wang'e kendo wamed bed akicha newach kodhni chwe mang'eny kendo e yo mopogore kendo imiyowa weche chon kuonde ma kodhi chwe kendo ing'isowa ni onyalo chwe mang'eny, onyalo chwe matin. Koro kuonde mwadake nyaka wabed ni wago ohula mondo pi kobiro nyalo kalo ma ok ohinyowa jogo modak e kuondego. Kendo watemo ng'iyo ni to jogo modak e kuonde ma pi kokoth ochwe mang'eny nyalo ridore mwalo. Koro watemo ng'isogi ni mondo gitemo ng'iyo kaka pigni inyalo bare kata igone okang' malo e tie got kanyo mondo kobiro to kobi gi ng'wech matek manyalo hinyo jogo modak mwalo koni. Erokamano Morris. Bende waseneno ka ntiere kuonde ma midhiero timore kendo januore, iyudo ka ntiere gwenge moko mosenyiso oganda mondo mi odarie. To
kata kamano yudo ka midhiero timore higa ka higa kata seche ma midhiero notimore masira manoyudo gi chak yudo gi kendo gidok mana kuno. Iparo ni anang'o mamiyo oganda rem dar kaka onyisgi, Morris? Achiel kuom gigo ma watemo winjo kuom jogo ma odak kuondego en ni kuma gidare seche moko ema onge ma gichake ngima manyien, but gin okang' ma nyaka waduto wabed piny, ahinya serikal mamalo, serikal ma county, mondo wang'e ni to en ang'o mwanyalo timo ma nyalo konyo gini mondo masira ni kochako biro kendo to ok nyal hinyo jowa kaka hinyowa kinde ka kinde ma pi obiro mang'eny. Nwach yudo ka malo ka koth ochwe, yudo ka koth biro gi low mamalo ma dho ngere iluongo ni silt. Koro yudo ka gini ka koth ochako duogo chwe kendo yudo ka kuma pi ringe ma ochimo yore odinore, koro yudo ka pigni chako kendo muoch kendo hinyo anyuola modak e bath aora. Koro magi gin gik ma nyaka tim kinde ka kinde, but ahinya en gik madwaro pesa mang'eny kendo mpangilio mondo gini masira machalo kama kik chak timre kendo. To ahinya en puonjo jopiny, gimiyo gi teko mar ng'iso gi ni gin gi jukumu mar ng'iyo ni gima kama ok otimore kendo. Bende dipo ni nyalo paro ni sirikal oserem chiwo puonj mowinjore kendo konyo oganda ka okang' mar dar, nikech en wach mosebed kocho kinde ka kinde, kata mana piny owacho bende chal ni nyalo bedo ni giserem kata gisefelo jopiny heno ni gikawo okang' mowinjore mar konyo oganda mondo mi owuogi, gichiw kuonde ma ginyalo dakie mondo giwuok kuonde ma masira nyalo bede. Ok anyal wacho ni rem maduong' nitiere ahinya, to thothgi gidwaro ni ji obed piny mondo par kanyakla, serikal mamalo, serikal mar county to gi jogo ma pi hinyo, newach seche moko diher mondo idar ji to jogo ma pi hinyo ok dwa nodare newach pok omigi puonj makare. Koro en wach ma nyaka wache e yo maratiro. To kwang'iyo ka sani kata pigno osebedo ni hinyowa ahinya, tiyudo ka jowa osebedo ka nigi ikruok, kata ka ok en ikruok makare tiyudo ka gin gi ikruok ma iyudo ma ni konyo jogo ma pi osehinyo, gitemo golo gi kuondego kendo gitero gi kuonde ma gidhi jote matin, ma king'iyo kendo yudo ka thothne ngima ok wasewito ahinya korwa koni moloyo kaka kuonde mamoko ma ji ok obedo gi ikruok kendo gi puonj makare. Bende awinjo kiwacho ni nitiere jogo mamede chiwo kony ne riwruok mar Kenya Red Cross, pono ni nitiere riwruok moro amora kata oganda manegom mondo ochwale lwetgi ochiw sir margi kokalo kuom Red Cross, gitim nang'o, Morris? Jogo ma diher mondo chiw oganda ne Red Cross kata Msalaba Makwar, wan gi offices magwa e county 47 ma Kenya mangima, kendo wan gi offices mag regions magwa 8 mar Kisumu, kendo motelo ne West Kenya ni Kisumu Milimani ka, kendo headquarter wan ni Nairobi. Koro ka gidhi offices magwa to wanyalo miyogi kaka ginyalo konyo jopiny kaluwore gi kony ma gichiwo. Gin konanya mage, Morris, ma debed ni unterego kod rem
mondo mi pononi nitiere jok madwa chwalo lwetgi ging'e kuma ginyalo chiwe kony. Gin ang'o gini monyalo bedo ni un go kod rem kaka riwruok mar Kenya Red Cross, oganda duto mosebedo ka chwalo kony na jogo moseyudo midhiero mar oula? Kony ng'eny tanyalo kwano gik moko adek ma mbele ma ginyalo chwalo. Mokwongo en chiemo, mar ariyo en kelo gigo manyalo konyo families ma pi odaro e miechgi ma waluongo ni non-food items, onget, sufuria, bata. Sana ka gibiro ofis watu wabro miyogi kaka kuonde ma ginyalo yude gigi. Mar adek en thieth, kendo wakwayo mondo gimiwa yedhe mwanyalo konyore gi county government mondo watim integrated medical outreaches kuondego ma wane gi kambe. To bende nitie moko ma bende odar, seche moko gin gi chandruok mopogore opogore. Bende Msalaba Makwar nyalo chopo kuomgi kamiyogi pesa e gimiluongo ni cash transfer mondo gikonyrego e ngima mabiro. Niwach seche ma masira ohinyo ji kama, wan gi gigo mitimo sani to gigo minyalo tim bang'e ka koro weche osekwe mondo mi jogi odog e ngimagi kaka nitiere ndalo machon. Erokamano Michael. Bende nitiere jogo mosebedo ka ywak ni pok ochop irgi gi Kenya Red Cross kata riwruoge ma chwalo oganda ne ji. Aneno ka e gweng' ma Mathare nitiere rawera mane bende olalo familia mare ndalo adek bang'e ne pod oywak ni onge kony moro amora mosechopone. Ere kaka ung'iyo kit kuonde muchiwe kony? Uyiero nade kumoro amora mudhiye mondo mi uchiw kony? Ere kaka utiyo go tarubin mar ng'eyo kuonde mwinjo bed ni uchwale lwetu? Michael Iwinja. Kaka nawacho ni wan gi familia 9,500 moseyudo chandruok kaluwore gi masira mar pi. Kaluwore gi kony waseyudo wan kaka jo Msalaba Makwar, wasechopo ne dhano kendo familia 3,600. Kendo wadhi mbele kiny wanosodo, wakonyo jogo manosodo. Orucha tich abich wabro bedo piny mar Kadhiambo gi West Nyakach. Koro pod kuondego kata oginenowa to wabro chopo kaka kony medo mol kendo biro e migawo marwa ma Msalaba Makwar. Penjen ni to ere kaka uyiero kumuchiwe kony? Kaluwore ni nitiere jok moko mosebedo ka ywak ni pok uchopo irgi. Ere gik mung'iyo mar neno ni wachak gi alwora ma kato wawe Mamondi? Ere gik mung'iyo mondo mi oganda bed kod ng'eyo kotenre kaka uyiero kuonde muchako chiwe kony? Nikech nitiere kaka nami ranyisi mar rawera modak Mathare motieko ndalo adek kanowito nyithinde kaachiel gi minode. Wacho ni otiyo gi pesa ne owuon kapok oyudo kony moro amora. Ere kaka ung'iyo kendo uyiero kuonde muchako chiwe kony? Chiwo kony kaka warango kendo wabedo gi chenro mar ng'iyo ni en ng'ama nade mikwongo mikony. Wan gi gigo miluongo ni criteria ma nyiso kaka kony obiro gin jomage monego mikony e yo mapiyo. Kendo watemo ng'iyo ni gin vulnerable groups mage ma koko konyo e yo mapiyo to kendo ngimagi nyalo bedo mok kare. Koro gin gigo ma wang'iyo to mokwongo gin jogo ma ohinyore kabisa kendo onge gi nyalo kaka onyalo dhi konyo yudo kamoro monyalo konyre godo, kaka jodongo, mine matindo, nyithindo. Mana ka aluongo achiel kuom matin go, but nitiere chenro mwarango kaka
jogo ma Msalaba Makwar. To wan gi geno ni Nyasaye koyienwa yudo kendo kony moromo to wabiro chopo ne ji duto. Erokamano Morris, kwa tieko to nyiswa ni un kaka jochiw kony nitiere gik muromo godo e pap kuondego, nitiere seche ma kata in kaka dhano ing'iyo to duogo chando pachi kendo nyalo mi dang'ne mar paro. Bende nitiere seche ma bende ilosonu mar miyo hocho kendo neno ni uyudo hocho mowinjore kotende gigo ma bende unene pap kuonde ma untiere go Morris? Mago nitiere kendo wan kaka Msalaba Makwar gin gigo mane waseng'eyo ni nyalo timore. Mokwongo wan bende wan dhano tiyudo ka seche moko kuonde mwadhi reso ngima mar jogo moyudo chandruok. Waromo gi neno gigo ma seche moko pok waneno bang' ndalo mang'eny. To kendo yudo ka seche moko wanyalo tiyo seche mang'eny moingo kaka onego bed ni watiyo. Koro kaka wan jo Msalaba Makwar wan gi jogo ma waketo machiwo hoyo makende kendo konyo jogo ma officers magwa matiyo makonyo jopiny sa asaya ma wan gi paro mwadwaher mondo konywa godo. Kendo machielo en watemo mondo kik wati seche mang'eny. Koro wan gi officers watemo miyo gitiyo ka giwilore e kind seche 6-5 mondo gibed ka giyweyo, mondo gibed gi paro maliw sechego ma gidhi konyo jopiny. Ne waseche midhi konyo jopiny nyaka ibed gi paro maliw, nyaka ibed ng'ano manyalo ng'ado rieko mapiyo mondo ikony ngima mar jogo midhi konyo. Erokamano Morris, kendo erokamano kuom loso thuolo go kodwa mbaka nyakwar mga jong mane kanye Morris Anyango ma en apisa mar Kenya Red Cross gwenge mag Imbo mar Kenya en mochung' ne gwengego ka bende gitemo duto mag nyalo mar chopo ir oganda. Ngipo gichopo ir nyakwar mga jong to intiere kod midhiero wacho ni beda kod horruok gibiro chopo kumora mora ma untiere mondo me gichiw kony. Bende gichiwo kony kwa oganda mondo beda kicha kumora mora ma intiere jogo mang'ado lalo nani kiki ng'ado lalo seche ma bende koth medore kendo pi obedo modhuro ni mar mano nyalo kelo midhiero machielo. Pitu masani nyinga Lydia Okeyo, romo sa 3 chenro mar Oimore.